nyaka 24 ema nitiere landruok ahinya e kind gi kata kute mag ayaki nitiere mang'eny e kind rowere ma kamago. Onego bed ni timo ang'o mar mondo mi oduok landruok mag kute mag ayaki e kind rowere gi sani? Weche osewachnwa kaka rowere osepuonjwa, to owinjo bed ni koro waritore wan wawegi. Wawe bedo gi luoro ni kopo ni adhi e pim to yuda gi tuo ni abo timo nang'o, to kata ni kan gi tuo, will the society still accept me? Koro wan kaka rowere owinjo kik wabed gi luoro, owinjo wamed dhi e pim, to owinjo be wamed ritore sana sana jopuonjre manie mbalariany. Kupiga sherehe nitiere, ubo dhi Friday gi osiepegi, lakini pig sherehe ka ing'eyo ni in gi ngimani makiny. Kik imer ahinya ne joma mer, ne joma timo sherehe ma kawaida, jo tim sherehe but still think of yourself. Yeah. Waritre wan wawegi kata osebedo ni osepuonjwa kamano. Ambrose.